TV. Kwa kauni jalupo moro majaigi ni pradega ngwen sani kuro dhi nyime gi yudo thieth e hospital mar kaunti ma Homa Bay bang' yudo hinyruok maricho e lwet obila mawacho ni nyocho sande tesend obila maringiti e kar chung' od bura ma Suba North. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, jago no nyo maki ewi gwandruok manobede kinde kod jirande. Gabriel Chularingiti ka chud bura ma Suba North sani koro rem saso hospital ma Homa Bay kama ne otere kaluwore gi hinyruok maricho mane oyudo e dende e lwet obila tesend obila maringiti kama ne osande kichwade gi boka kod waya mar stima e sel manitie tesend obila maringiti ngeso mokalo. Gabriel wacho ni chwanyruok ne obede kinde kod miyo moro ma jirande Chularingiti gino manomiyo miyo no dhi ogolo lipot e tesend obila maringiti ka okoni mana gi sano obila ne ome lep bang' yudo teko mar asoya ma okoni miyo no ne omiyo obila go. Chwanyore gi jirani matin ema nodhi ogolo pesa ka polisi inge 2,500 ma ka gibiro gi oma nyaka ot ma nyaka jirende mana nitie okwaro polisi kijana onge makosa mora mora ema na gimaka gitere ka polisi gigoya bang' ka giseneno gihinya gimoro saa 3 gokinyi giroro na ka polisi nyaka gotieno gimoro saa 1 kana gidwa gola oko mondo ng'ata kik ofweny gimotimore kichane gihinya marach ma noko gidwa ng'ata ong'e gino. Gabriel masane ni kod adhonde maricho e dende kendo konyal wuotho kata bedo piny wacho ni obila go bang' make ne otiyo lwete gi opengo kendo soa e sel no e sel kanyo ne otwe gi tol kendo chako chwade gi boka kod waya mane gitiyogo kendo piny bende ne gidhanjo kod wuor ka okoni bang' obila go fwenyo ne gisehinye ne gigolo mabuse moko ma bende ne nitie sel no mondo mi wachno kik fwenyre. Gigoya pingo gi ng'awa malo gichako chwada gi boka machal gi chuma gi mbele koni ni gi chuma kochwadi kono opo mana kuonde moko gigoya gi chuma no bang' ka giseneno gihinya mana giloro no iye kanyo nyaka gotieno ni moto ng'ata manie kanyo kik ofweny joma ne nie kanyo nogol madong' kenda kanyo ka gisehinya e osies ma kanyo gi ji assistance mag ariyo achiel kumogi ang'e nyinge luongi ni Victor. Jalupo no wacho ni jolupo wetegi mane obedo gele ema nodhi orese ma otere hospital ka sani koro bandho ratiche ka familia mare bende koro winjo matek. Polisi go mondo kawnegi hatua kicha onge ng'ata manya konya gi sani nyaka familia nokwamo an ofana onge baba onge mama wa onge kaka nya konyore onge kata kaka nya wuok hospital sani akwamo onge gimoro manya dhi mbele kichane ma familia na ng'iya ja odonge gi motimo mopogore gi an ma katiyo matin ayudo gi monya chamo kaka nyithindo be nya somo kisana an piny onge konyruok moro manya yudo. Jatatije maduong' e hospital ma Homa Bay Dr. Vincent Oduor wacho ni jalupo no sani koro ngimane ni kare kendo dhi nyime kod yudo thieth. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem oyango ni gisero lipot ewi tim makochno ka okoni nonro mar gi dhi nyime kendo obila ma idhi yud kod ketho idhi kawne gi ondamo mar kum. Complaint mare maduong' ne en gi adhola e toke kod rem nok onyalo wuotho chieng' manobiro no nikech nowacho ni nochwade gi waya mar stima. Koro sani kaka jatuo nitie adhola go osechako chango kendo jatuo sani nyalo wuotho ma pod wang'iye matin otherwise kose bedo ma stable to amiye merusa en gi improvement maduong' sana nyaka nodonji. E kinde ma oganda jo Kenya medo se obila kuom rocho ratiro mar oganda jalupo Gabriel Mwita rimramo e kitanda mar midekre bang' ka obila ne rodhe nyamina nega e tesend obila maringiti. Gabriel kwayo jotelo ma opogore pacho ka ende kaachiel kod sirikal mondo yo konye oyud ratiro mare. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.